Mag committees go bende wang'e ni odiochieng' manyoro bende ni dayo dhoge gi jofwambo nowacho ni en ok nogolo ji e committees mano en ting' jood bura to bende nowacho ni kinde maggi bende nosechopo mar mondo mi lokgi nikech siasa bende nogore kanyo ni mana jotelo machiegni koda Rigathi Gachagua bende mane othich oko ka moko bende koro nomi lemo madongo dongo. Wang'e ni jogo eko ma bende nothich oko ma bende nitiere achiel kuom jofwambo ma bende nopenje wach Ndindi Nyoro tudruok mare koda Ndindi Nyoro inyalo paro Ndindi Nyoro bende nothich oko e kom mano kak mar telo ne wang'e od bura kacha mar chair budget and appropriations wantiere gi Wanjiku Muhia, Gathoni Wamuchomba kanyakla kod jaod bura mano Embakasi North James Gakuya. Wach leadership, house leadership go to diwach nang'o Chief Titus? Erokamano. Karawe matin wach mar ma wakili ogwelo komiyo kowacho ngero mar japur dhok gi kwer jasembo dhiang' to gi jachuo kwer. Adwa wacho ni nitie wuon kwer gi wuon dhok. To sama ker gi jalupne king'iyo gi e ngero ni to ker e wuon kwer to ker e wuon dhok. To sama wuon kwer gi wuon dhok kudho osechuoyo, koro osebet piny, jalupne gima dhi timo onge. Mar ariyo wang'eyo ni ma jalupne. Ma at the end of the day en emotimo gimoro amora. Jalupne nyalo kelo dwaro mare, lakini ker ema wang' ne wach ni dwachi en kama to dwacha en kama. Koro sani dwacha ema nyaka dhi mbele. Nikech sama koro higni 5 osekalo, ok wabi ng'iyo gik mane jalup ker otimo kata gik ma jalup ker dwaro. Wabiro ng'iyo gik mane jalup gik mane ker mar piny Kenya ka moluor William Samoei Ruto otimo. Kata gik mane owacho ni abiro timo to ok otimo. Mago ema wan wabiro ng'iyo. Koro dhi piny masawa to lit ne jatend pinywa nikech ma king'iyo chien kapok adhi e penjo mipenja, king'iyo chien tibiro neno ni higa mar 2013 jogi nohere kabisa. Jogi nomiye her machalo gi her mar rawera ohero go nyako. Mano ne en hera maduong' sama noloso chama ne mar URP modonjo go gi jatend piny machon moluor Uhuru Kenyatta magidonjo magiloso Jubilee Alliance gi URP gi TNA. Aya, kobiro to higa mar 2017 ne gichak gibedo e piny ma gichak gi campaign kamoro achiel ka gimanyo kura. Jopiny ma Masawa nohere kabisa. Koro gini litne ni koro sani jogi ok dware. Koro emomiyo odok piny to bet to paro ni to koro ka nayude kura mang'eny malich, jogi nohera kendgi te. Ma sani koro wacho ni ok ohere. Sani to onge hera ma jok ohere godo. Mano wang'eyo jopiny Mano hera mar jotelo koso jopiny. Ing'e ni jopiny bende nitiere jotelo maseyo gi bende nitie. Nyaka jopiny. Johera mag jotelo biro gi dwaro moko manyalo bedo ni Kimani Ichung'wa pod dwache moro maber ni e sirikal. But gima wang'eyo ni jopiny ma sie sie ma piny masawa ma Kenya ka osewuok ire. Koro gini litne kabisa. Aya, king'iyo kuom dongruok moyawo chien kanyo, waneno ni sani jatelo mar piny ok nyal wuok Nairobi to dhi yawo chiro kaka nyo temo nyiswa ni nitie chiro modwa dhi yawo. Mago gik moro mane owene gavana, owene jaod bura moro piny kucho, owene kata mana MCA ema dhi yawo chiro. Chiro koro ni chak iyawo gi jatend piny. Jatend piny onyisowa ni nitie kambi ka Meru ka ma sani koro dwa timo ang'o? Dwa process mira to wauso. To kambi ni dhi ndiko nyithindwa 1000 kata mana 2000. Mano e gima onego ni ker wuok ka to dhi kucho. To wakili wacho ni ok onego bed ni ji pingo sirikal ahinya. Ok ang'eyo ka mako wachno maber, but gima ang'eyo ni sirikal ema choko osuru. To ng'at ma choko osuru, ochoko peswa mwamiye ka wamor. Koro onego bed ni wang'iyo peswa ni kata e buchewa madala, kata buch liel, jakeno ing'iyo gi wang' adi? Wang' ariyo. Koro migosi moluwo jatend piny William Ruto ema choko osuru. Koro nyaka wang'iye Mwagoye wang' kabisa, mwang'i ni to pesa mochoko ni butiyogo maber. Emomiyo jopiny nyaka seche sa ka sa nyaka chung' matek mang'e ni sirikal timo gima gidwaro. Tend bura tend bura ma pinywa ka king'iyo maber tineno ni jood buche ma central ma piny masawa nyo ogol mang'eny kichako gi ng'anene kichako gi owadwa Ndindi Nyoro kibiro ka Nairobi ka nyogolgi Gakuya gi nogol kabisa. To dong' ni odiochieng' mane oyudo To kana jafwambo penje owacho gimomiyo nogolgi. Gimomiyo ogolgi wang'e maber ng'i chien nyathiwa. King'iyo chien tibo fwenyo ni last higa mokalo kane pok Gen Z ochopo e bunge to nineno ka jatend piny nochung' matek monyiso wabunge ge onyiso jood buchege ni an adwaro finance bill ni mondo odhi through. To ka nyithindo gi osedonjo e bunge mokelo koko, ochako oluongo gi chien. Monyiso ni koro gini koro orach. An be koro aneno orach nikech nyithindo go osetamore gini. Koro orach. To joko opamone. Mwaneno maber odiochieng' alanga ni gipamone. Manyiso ni jotend buchewa gi gibedo control kowuok gi ir jatend piny. To wach ma kamano kamano dong' Emomiyo sama koro ineno ka koro jok mane osebalo kodgi koro nyaka koro gol. Koro ok inyal wacho niya kaka ne ker nyoro nyowacho ni ng'e ni an ok agolo joka jok ogol nikech tam gi nyosoromo kendo ogol gi nikech mano winjruok gi winjruok gi e od bura maduong'. To gima nawacho niya kata kapo ni en winjruok gi e od bura maduong' lakini gini nyaka dhi machop ir ker ma ker chuoye tik ni sawa koro wagoluru jogi nikech jogi osebalo koda. Koro Erokamano wanyalo wacho ahinya. ni en gima itimo atima e od bura maduong'. Aken wakili ineno e yo machal nade?